ma Ugunja yuago rochruok mar arita kwe gino mikelo kod onge mar tae chuny boma makoro chunogi mondo gilor tich chon. Kaka Steve Biko leronwa, johala go ywak ni Ugunja en boma maduong' matudo gwenge mopogore kendo chenro mar ohala owinjore dhi nyime nyaka seche mag otieno. Kata doko ni Taini Bora ng'awe chuny boma ma Ugunja kae, midhiero mar mudho pod okwako chuny johala ni Taini go chalo mana tipo. Chema oluoro ring road no odhi bodimbre te. Koro yot mondo mi ng'ato oluru ring road no to ng'at ma jasigu kata ng'at ma jakuo kata ng'at ma dwaro iyo ma ok owinjre deye nikech kuonde ma mudho nitiere jok ma joma fundo hero. Kochopo saa achiel ko kanyal uso alot nikech taya onge. Kanolosnwa lam to kelnwa taya no ok liel. Taya nitie kama duong' mar chiro. Ji ai siro sa 12 taya no ok liel. Wan kod tache ka pol ma onge gima konyowago. Pol opong' ilain. Pol go gima gitiyo kanyo onge nikech tache go ok liel. Bang' bedo ler kuom thuolo matin e dweche 2, johala go wacho ni Taini go nosim kendo kenge magisegoyo mar chopo e tend kaunti ma Siaya pok onyuolo lemo kata doko ni osuru tichoko kuomgi gi tend kaunti no magiwacho ni ok odewo arita margi makoro ni kama rach kochopo tieno. Taya kama wachung' kumiluongo ni CBD. Wan gi pols 2 madongo man kachaka. Kanyo neno kelnwa to neno tema testing kidogo tu. Ni taya moro no liel kanto ne waneno kodhinwa maber kabisa. Kendo nene wago kwano ni yawa kaka koro Ugunja nyose nwang'o gimiluongo ni municipality ni. Wanyalo tiyo 24 hours makoro dhako manyo pesa odikinya kothieno timanye haki mari inyalo tedo chachi moro wan nyaka kod buses masani nyalo luor sani buses kata na buses ani oluor biro kelo loro jikayo gotieno nikechang waonge security light e CBD ka no yenwa kasani ta kiche mogedi to onego bed en gima konyo japiny ma japiny neno berne sani ta kuneno kanyo kiche modakie mago gin lokroge mwadwaro mondo mi otimre. Mar adek wadwaro no ka ponono obila obiro no kelo obila kituo to kobudh nikech obila ikelo no mondo miyo orito dhano kuom muda mori winjire okonego bed no go dala ikituo. E kinde no johala go nose apisi mar municipal ma Ugunja kuom chano boma ma uyuthore ni mar johala moko uso nyaka genga paya gino maketo ngimagi andaki ponono masira otimore. Nyaka ne county government masia kaw tich ma Ugunja kae waneno ka Ugunja was poorly planned, especially wach mar uso bongo market to Ugunja population osemedre to ng'ato dwaro ni mondo onwang' kaka nyalo nwang'o pesa modogo e ot. Koro hala kaka majitimiyo hala onge Ugunja ka inwang' ka ji odonjo nyaka ndara kama mtoka lu onge loche walk from Western Rift Valley kuma gichung'ie kata maginyalo kete goods gi maji waro onge ji uso lewni nyaka ndara makata mtoka nyalo nego ji. Jalot gi oke otieknwa siro mondo mi wadonji siro chok ji karachiel ji oke makata kiwuotho ndara ti uso alot koro wan jomobet ka siro kuchokwa yud gine koro tiek siro mondo rwakwa mama duto te siro ng'ato luso alot suji ndara piny kucha aya yo madhi ukwala ye mane makoro ket ka ni siro madhano pango ndara ma mtoka nyalo nego ji yote. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.